kapok wabedo kodi. Machiegni ahinya kendo wach ma miyo pek kawuono en ni to dipo ni sani ichako gor kaka riwruoge dhi bedo yiero mag 2027 nikech ka wang'iyo e riwruok mar Kenya Kwanza nitiere twak mosebedo ni wuod buche moko rwake mondo gidonje e UDA to masawa mar piny Kenya wacho ni wan wadwa ni wabed kod bas moro mabiro chung kodwa motegno kaka jogor Kenya ma ka wadhigo to wadhi gi duol mar wacho ni wan bende kaka oganda wadwa ni mondo tim magi ma ok kata bed ni gin e bura mar UDA gie sani to mago mbaka migoyo dipo ni nitiere kaka osechak los kaka riwruoge nyalo betie mano ok bor gi matimore bende Azimio la Umoja One Kenya. Nitiere kweth moro ma Martha Karua gi nobedo go niluongo ni Kamwene osebedo ka ji goe mbaka ni to dipo ka God Kenya dwa ni gilos kweth moro moriwo duond buche ma samoro nitiere Azimio sani kaka duond buche mopogore mondo gibed gi mbi manyalo kwako duond kata riwruok mar Azimio no kowuok e duol mar God Kenya kata masawa mar Kenya e kinde ma weche dhi ka siasa medo lokore. Dipo ni ma e okang' kata chenro mar loko kaka ji donji yiero mag 2027. George, siasa en gima tek to odwaro jolamo in the sense ne gin jomo ng'e pimo apaka the mood of the nation, chuny piny, pach japiny dwarango mano inform alignments and realignments e siasa riwruok moving forward gi riwruok mantiere seche masani king'iyo gik matimore e piny Kenya madiere yes Central Kenya ineno ka Kenya Kwanza kama antie nitiere liet mawuok to aparo an kaka wuod luo kendo kaka jasiasa matene moero demokrasia an aparo ni en mano an achievement area ma Mount Kenya ni josiasa duto gi jopiny nyalo golo views mag-gi magigol pachgi ni kata wan e sirikal to wan bende kaka jo Mount Kenya de wabede gi pachwa gi duolwa moro machalo kaka chamawa mwanyalo negotiate godo gi sirikandwa ni kala ka in regards to sirikal modhi form manyien. So ananeno ni en mano a democratic space magisi achieve kaka oganda ma jo Mount Kenya ma dhoudi mamoko sana kama wuoke bonego bedo wang'eyo ni ok en mana chuo wich kamoro achiel to bi nyalo go tarubin mami jomoko bende an alternative voice magibedi ok ni ka ng'ato pingo okelo pache kaka jachama tiwacho ni ng'ano ok oluoro chama kibiro kendo mana Mount Kenya kanyo kiyudo jo Azimio the same thing matimore Kenya Kwanza ema timore Azimio Mount Kenya gisego tarubin maging'iyo ni sani yiero ma 2022 noserumo wachako higa mar ariyo kendo adieri man duk en ni en mana higa ni karumo ni kwachaka January February higa manyien to siasa en mana gimomuka nikech mano biro yudo ka koro ji osechako go kogno mong'iyo ni to from elective positions yes te kaya MCA kidhi nyaka president jomano ka ofisgi osebedo ka tiyo nade to nyawo mane mantiere positions mopogore gi tere ka Kenya yud positions all right demokrasia kaluwore kod Ken Obuya